ODM osebedo gi sunga mar bedo duond bura mar ariyo bang' KANU e kalo yiero madongo 4 to pod gin kod duol maduong' e siasa ma pachoka. Kata kamano, auka mapek mar ywaruok kod pogruok osegoyo ODM nyaka ne ogai mar Raila Odinga ng'ielo rengo higa mokalo. ODM ochomo kanye? Ywaruok ma kamagi nyakwaramogi gin ranyisi mar demokrasia koso giko mar ODM? Jafumbo marwa mar siasa Chris Owino kolono wachne. Chakre nyuol mare e higa mar 2005, duond bura mar ODM oseyiengo paw siasa pacho kae kendo bedo mise mongirore e kelo lokruok, tego demokrasia kendo bedo duond joma onge gi duol. Kuom higni 20 mage, ODM osemana ng'eyo jatelo achiel, gama osebedo kamako duond burano kanyakla kata koth chwe kata chieng' rieny. Raila Amolo Odinga ne en tado moseriwo jokanyo milion 7 gi wiye mag duond bura mar ODM e pacho kae mangima nyaka thone e kor dwe mar 10 mokalo. Dwe achiel kende bang' tho mare, gwerok, siemo wang' kod bayo weche osebedo lemo mokinyi kod lemo modhiambo e duond bura mar ODM. Kweth masiro lwedo sirikal mar Manywanda mong'ere ka broad-based government kod kweth machielo makwedo winjruok makamano okosebedo kanere wang' gi wang'. Ma osekelo luoro duond bura mar ODM dhi bedo ka duond buche mag KANU PNU kaachiel kod Jubilee. Kenya ka wane chama manigi system mora mora moloyo Kenya ka. Matiende ni ka shida nitie to romo benwa dok e structures go. Oromo benwa dok e system go. Emomo romo benitingowa. To ka ne wana chama maonge system gi structure. To tiene ni kichwanyori ti kore jito baya wach jikira wach. Ok donji. You understand? Omiyo gima challenge ma wan go kaka jotelo en ni mondo walu system gi structure mane babu keto keno nenwa sakasa kata gokinyi makawuono ne ayudo moro e mbui ma baba wacho ni kata kokiwinjri gi secretary general wan kaka jo ODM wan gi system oyiene mondo bi wachi gima mare no en ae jomoko wacho to ka joma ng'eny ni ka jok ma wacho mopogore kode ng'eny maloye to mane madhi mbele to mane ma gima pok watimo sani wabare mana wach. Anane nitie pogruok mar paro to ken pogruok mar telo gi sani pod en pogruok mar telo. An ok anie organ mar party magna General Council kod Delegates Conference kata Convention. To jogo mani executive kata mani Central Committee kata man gi paro mopogore nyiso ka Sifuna awinjo ka wacho norwako telo mar Oburu Oginga kaka party leader. Omiyo kae joma dwa dak e wechego gin joma dwaro ni wabede gi gima Waswahili wanasema sanamu. Inene kanyo oketi kanyo tionge pachi mopogore. Chama machalo kama kweth masiro lwedo sirikal mar broad-based wacho ni ODM nyaka bed e sirikal nikech kanyo ma Raila Odinga ne owegie e kinde ma kweth machielo to ramo ni sirikal mar broad-based dhi muonyo ODM. Gavana Masia James Orengo kod jalai kweth jod bura manok Milly Odhiambo wacho ni thuolo pod nitiere mar chiero ODM ka odhi nyime mar bedo duond bura mar jopiny ma ok jotelo. Nyaka wapuonjre gi historia. Wang'e gik manotimore chien. Wapuonjre gik manotimore chien. Gik ma sani wadhi through ok gin gik manyien. Nitie hapa ni nitie josiasa ariyo kende mane nitie josiasa masani manoseyier kaka wabunge mapod nitie en Manorengo gi Anyang' Nyong'o mane nitie kane Jaramogi nonindo. And one of the things manotimore ni ka Jaramogi nonindo to Orengo emane dwaro ni mondo take over at that time. To negidhi od Phoebe Asio, nyisa negidhi od Phoebe Asio. Magibedo wabunge mathapa ne di 21. To ji 19 nogoyo ne Orengo kura wabunge. Jakom nogo kura mare ng'ata achiel. To Phoebe Asio no abstain.
So matiende ni jakom nowuok gi kura di achiel to Orengo nowuok gi kura 19. Matiende ni kad ng'iyo mar wabunge, joma ne ng'eny gi wabunge matiende ni jotelo neno Orengo, lakini jopiny ne nigi jakom. Mano gima nyaka puonjwa ni kaka wan jotelo wang'eye ni gima ne makonyo jopiny. Jopiny dwaro ang'o? Jopiny ok ofuwo. Jopiny biro ng'eyo ng'ama tero gi kama ber gi ng'ama tero gi kama rach. Omiyo wan kaka jotelo wachikitwa mondo wang'e na ng'oma jopiny dwaro. Mano mokwongo. Namba 2, wan be wang'e ni ang'o manyalo konyo jopiny. Kik waket gima wadwaro binafsi mbele moloyo gima jopiny dwaro. Chama kok nyal winjere migepe mag chama kendo i chama ni nyaka gibed machiegni gi jopiny. Mane miyo Raila teko. Kech Raila seche moko reko ndalo mano ni Grand Coalition Government ka ogolo rieko ni mondo gimoro otim e yo mowinjore, to neno ka piny owacho ok winj wachno, tipo nane oluongo Obura Kibra, odhi nyiso jogo kama chuny piny nitie, kendo odhi mani bedroom mare kata oloso rallies koluorogo mondo ne ni to chuny piny ni kanye. Koro ODM moloyo bedo sirkal gi mokwongo onego wayangre ni wan chama mar jopiny, ok members kende. En chama ma is a people's movement. Magima thago jopiny ok waborgo. E ndalo machuok mokalo, wach ma osewe ji mathoth kod buok maduong' en sayo mag uso kata baro duond bura mar ODM e kind jatend jood bura manok Junet Mohamed kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna. Okang' makamano ne oketo Edwin Sifuna e lot maliet bang' seneta ma Migori Eddie Okech pedho kwayo mar gole oko e lemo mar jagoro maduong' margi, kwayo mane owito oko bang'e. Mar ariyo, walu structures kaka jakom noketo. Ka nitie kamoro mok dhi maber, wadog chien. To wadhi wawuo gi chien. Wawe wuoyo ma ng'ani ba wach koni, ng'ani ba wach koni, ng'ani ba wach. By the time ma koro chopo ni waba wach, oromo bed ni koro wuore, wawacho ni ma koro okethore. Kaito wan bende wabed gi paro moro kwa ng'e ni chama ni noken mar jakom nokolose mar oganda wa kende. Chama ni en chama momako jo Mombasa, jo Baluya, jo Kure, wan gi Wakamba. Ma e chama kende mantie gi chiegni kabila ka kabila nyaka Oria nyaka Kikuyu, wan go e chama ni te. To jakom noyudo kaka nosudo gi joge gi te. To sani aneno ka wadwa ketho dhowa ahinya. Jogo kadwa dhi gidhiyo, ok gichunowa. An ok ane kama jakom ne wuoyo ni jogi kadwa dhi gidhiyo ok gichunowa. To ka wan gi bila wuoyo mwawuoyo carelessly kamano, bo riembo jogi. To koriemb jogi, jothurwa winjo ka wan jotelo, wan mwasiko wawuotho gi ji to wanyiso ji ni riwruokwa e tekowa. To ka koro wane mwasechako ng'injo riwruokwa ni, koro ere tekowa. Ne bedo ga pogruok ma paro. Kana ndalo Jaramogi ne Jaramogi wacho ni nyaka wadhi cooperation gi Moi. To wan kaka joma niluongo Young Turks ma Raila ne niye, Anyang' ne niye, Mwite ne niye, Manyara ne niye, ne wan gi paro mopogore. Ma Jaramogi bang'e obiro wacho ni oyie gi paro mane wachiwono. Mokwongo ne noger matamre gi no. Kopogore kod wach mar joma chano nyiewo kata ketho duond bura mar ODM, chung' mar ODM e wi yiero maduong' mabiro bende en wich bar maduong' maramo wi kweth motelne kod Dr. Oburu Oginga. Dr. Oburu nyocha osewuok oko mar wacho ni winjruok margi kod duond bura mar UDA pod ongirore kendo gibiro bedo gi lalruok mar ng'eyo ka gidonjo e yiero maduong' mabiro. To wabiro temo mondo jowa ma wan go sanigi mondo wachak twak kodgi e kor mwaka nieri mondo wane ni wanyalo winjre kodgi kata ok wanyal winjre kodgi. Kok wanyal winjre kodgi to wabiro dhi nyime kendwa kaka patiwa, kata wanyalo temo winjre gi jok moko nono ma ok gin. Kweth machielo wacho ni duond bura mar ODM onge kod teko
mar golo jalara ten piny bang' tho mar Raila Odinga omiyo sirolwenyo jatend piny William Ruto dhi miyogi thuolo maber mar bet e sirikal. E korka chich, kweth machielo wacho ni duond bura mar ODM nigi teko mar golo jachung' margi kaluwore kod mbi mar e pacho kae. Mokwongo en ni ODM nyaka bed gi ng'ama gichung', nikech wan e chama maduong'. Ka chama maduong' e demokrasi monolos ma multi-party ni chama maduong' ma olando ni ne chama maduong' Africa south of the Sahara, north of Limpopo ni chama no ne onge kan ng'at achiel ma iye kanyo manyalo bedo president. Mano en oyuma matamre gi nono. E korka kore, Dr. Oburu wacho ni ODM pod gi nyalo mar chung' kar kende ka en ema mako wirwath. To kopo ni ng'ato moro nitie maparo ni en modwa bedo ODM presidential candidate, tadwa wacho no paro molewo, nikech ere kaka onyalo bedo presidential candidate to katiba marwa mar ODM to wacho ni presidential candidate en party leader. Party leader en automatic party presidential candidate mar party mar ODM. Ng'amiyo ka ng'ato dwa bedo presidential candidate mar ODM to ng'eya no paro molewo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.